Ne kaneya magem. Yes. Mokwongo Fred gi Ken osewacho gima onego tim. Akia gimomiyo jotend arita kwe ma Gem pod ni ofis. Dweche ariyo nyaka ne gigi chakre. Akia. Gimomiyo pod gin an OCS, OCPD Mayala nochung' achung'a. Kendo en ofis sani samoro orito chai ma saa ang'wen. Kata sani koro ogo patrol ochung' e bridge Mayala kacha ochungo mtokni. Gima gitimo e ofis wakia. Wachulo osuru. Achiel kuom pesa mosuru wani timo en gima iluongo ni intelligence ma gin go. Ging'eyo jogi. Mar ariyo en josiasa magem. Josiasa magem kik kaw gini ni gigo godo siasa. Ka gima nya neno ka gitimo e juma mokalo. Ni giyanyre godo ni ng'ane mong'e ng'ane ng'ane mong'e ng'ane. King'e ng'ato matimo gigi ni nene kamp ng'ato, ter ka polis. We luongo ji e dalani tigo godo mbaka tinyiero tikone wabro kwere wabro duoke aa. To in bende kuma intie in Kisumo in Nairobi in kanye ting'e ni mae mjumbe matimo gigi dhi ka polis mago huwo. Mar adek gin jogem. Kane owach ni nyiri moko negi matindo madhi sikul ne gikawo patik ma gidhi giwang'o dala moro. Ok wawuog ka to wadhi wang'o dalau kwakia gimitimo. Ging'egi. Jagem ka jagem mani dala mani Nairobi mani kamoro amora mong'e watne ma janjore oter nyinge ka polis. Weche rumo, saa bende koro ng'adowa. De wamedo dhi nyime, kata kamano chopo gi kanyo. Erokamano kuom kete kaka wanene. Amor ahinya.